Ntiere paw tuke kuma tuke ma Safaricom Chapa Dimba ochomo Bomet gi Nakuru giko dirani maromo timbe 16 mawuok e hoho mar Okak dhi piem e tukego. Odiechieng' ma kiny e paw tuke ma Silibwet, Kabianga High School ma Kericho dhi gocho gi Ololunga ma Narok e tugo mokwongo mano korka joma chuo. E tugo mar ariyo, Lesa Hill Academy ma Kajiado dhi rado gi tim ma pacho Kamungei FC. Korka joma nyiri, joloch ma Kajiado Tembea FC ikore ne tugo e kindgi kod Blue Hills ma Kericho eka Meswondo mawuok Bomet gocho gi Ol Melil. Iko kwenye kisanduku ya kichwa pale, anajaribu kuingia msichana jezi nambari 16, anaingia huku, anaingia kabisa, jezi nambari 5 kufanya kazi yake. Tim mar